Ato wacho ni adadhi loko ohala mar uso geche. Kata da loko ohala ma koro George timo mar eyelashes ni. To ipenjri ni to ka George time to maybe nitie George moko bende matime ji mang'eny time. Koro idhi ting'iyo ni ka en crowded an wamany gima chielo. Gima timre ga ni e ohala kae onge ohala mibiro dhi yudo ka onge ng'ama timo. Ji te time. Kiyudo joma uso nyanya to giduto giriedo kanyo kata na ji 10. The distinguishing factor gima wang' ne pogi gi joma moko ema nyaka kore many ni to ang'o ma wang' ne mi jogi we George to an oduogi ira. Iwinjo. Koro nyaka imany gimoro maketi above the rest. And mano e gima ohala is all about. Ohala is about creating the gap. I mean, donje gap no. And one of the things that we advocate, especially when we punjo weche mag ohala, en ni samoro amoro mapok ichako ohala, tim gimoro ni feasibility studies. In the feasibility study, mag kembe madongo could be in a very big way, but team just marry Martin. And on feasibility studies is just about finding out, for example, a center ipenyi to jiadi matimo ohala ni to gitime nang'o, ere kaka gi deal gi customers gi. Then ibodo ni ng'ato uso hardware ka, ng'ato machielo be nigi hardware ka, ng'ato moro nigi hardware ka. Koro penjri ni to ang'o momiyo ji dhi hardware machielo ni to moro ni ok ji dhi. Seche moko en ni ok owuo gi customers maber. Okay, gimiluongo ni customer relationship management. Koro in dhi kanyo in wuo gi customer go maber. Koro ing'iyo gima en ok otim ma in inyalo timo mondo idonje the gap. So basically what ni mitimo gite and just about manyo what the society dwaro. Ang'o ma the society dwaro. Remember, nitie jomoko osedhi ahead matinde wacho niya in customer. Bede odi kama intiere no. Abu deliver. Do you know man is an additional thing? Iwacho ni ng'ato ni bwana, okay, George timo ginene eyelashes. To time at a place. Nitie seche ma ng'ato bwacho no, okay, George time to time maybe a center dong. Koro in ibiro tiwacho ni okay, abu biro kama intiere no. Yeah, so that is an additional thing. Exactly. Iwinjo. Kaito ada wuoyo matin on mana gima George wacho no. And especially kaka youth jowa matindo nyalo seche moko ok inyalo yudo pesa midwa doge school kaka an ayude no donge to odwaro mondo timo ohala. Koro kiwinjo so chobu nyisi otimo yani gimiluongo ni on job learning. Teno bet kachacha to neno ka ng'acha timo ten bendo otimo bedo gi idea no to bedo gi interest mana kama ni wacho ni ng'ato jomoko timo nikech otimo ni tekno timo. Tell me what we are saying ni aketimo gimoro. There was a story once was said ni there was somebody mane no yweyo street. Say no teach ne yweyo street. To no yweyo street no makata in gibiro to wacho ni ng'awo yweyo ka. Inyalo penjo ni to street ni ng'amo yweyo. To kine ka in ng'ama yweyo street to kelatese moko dong ti in to mano penji ni to bwana ti ibu penjo ni to kwani ino kineno kalo ywe maler. Yeah, so when you are doing something gimoro amora mi kete pachi ni timo time gi pachi te iwinjo kaito sani e Kenya ka wan gi attachment donge joma jopuonj kaka wan wadhi gimiluongo ni teaching practice. Government tinde wuoyo on issues mana students they attachment kata apprenticeship donge. One of the things that I've seen, Masanen, especially nyithindwa mawuok e colleges, TVETs, ok gimi gini preference. So yani get the attachment, kata teaching practice, kata apprenticeship just for the sake of it. And a good number of them bende kodhi to penjo ni to wang ne chula pesa die gini. Gimoko ng'eyo ni magi areas to nyalo lane the art kata na business kata gimi dwani mondo timno. A good number of people osechako biashara kaluore gi gima noneno ka ng'ato ne timo. Koro you perfect it. Itime moloyo kaka ng'acha ne time. Ineno. Kiwinjo ka ng'ani time, ting'iyo ni yando time nang'o, then ing'iyo gima ento kotima ber.
kidonje that mani kaka inyalo bedo gi idea mar ohala. Mwalimu wapatie wach ma rawere moko osebedo ka wacho kata oganda moko ma ok rawere ma no kimiyo rawere omenda mar nyota. Giwacho ni pesa ni dak ne kawe to los go kambi moro to ndiki rawere gi kar mondo we gine gidhi gi manyo ma gitimo samoro gionge gi lony e weche mag ohala. Ere patie wach ni? Man en paro maber and ji osebedo ka wuoye mano, but you see seche moko sirikal biro gi miluongo ni short term initiatives manyalo konyo gi, yani gima omakonyo mapiyo. Ka ng'ato hinyore kata na ndara, nitie gima ikuongo itimo ni first aid. Koro kinyalo wacho ni we warite watero hospital nyaka itim ni first aid. Koro an e pacha aneno ka gik ma jotelo timo kaka hustler fund, whatever funds gin first aids. Ne shida ma is chronic in our country miluongo ni unemployment. Koro ng'ama reason ni pesa ni onego gergo industry en bende okuwo marach. Nikech at the end of the day mondo mi wa create permanent employment kata wa create gima nyalo miyo jowa yudo gima ni sustainable employment. En mondo mi wa ger infrastructure kaka industries, wager ndechni ma ji nyalo timo go ohala and all that. But nitiere gima nyaka kuongo tim, and I hope no giti kode I mean kisiasa. Nginti si moko mitime kisiasa ni wa luwa youths ayod gi gona kora be alos go nyinga. But jatelo maber, especially kako jatelo mar piny William Ruto sani. Kwa wuoyo weche mag Singapore, no wada the Singapore. Uburu wacho no wadhi kalo, wadhi kanan through Singapore. Jatelo maber kata jotelo maber onego bed gi omany a long lasting solution. A long lasting solution, and when we talk about this long lasting solution, yani los mondo mi kick government kende mo bed ni nyalo chiwo tijegi. Empower kana private sector. Industries moko machakore matindo gi. I remember sometimes, if you give me a thulo, I remember sometimes back when kanejua kali sector ne chakore e Kenya ka. Because for a long time ne gik moko nwa yudo gik mabedo mana gik miyomo mana oko. Jua kali sector no biro kara na welding mine no timre gi chon ne gionge. This thing ni loso gi ne gionge. To how are we ere kaka wanyalo empower jogi mondo gi med wager industries. Kech magia basically industries ma chakore. Mokuongo wanyiew products gi. Well, let us empower them by buying their products. Dris ni miloso mag chumbego, dhoudi mag chumbego, kombe mag bepego. Kiki wach kawuono ni we are unemployment. Okidwa ng'iew kom kawuono tidhi ng'iyo kombe man China. Iwacho ni gin bei adi. To molose karwa ka to kwadwa kaw. And we know today ni jowa bende nitie maloso gik moko mabeyo mabodwa nyaka. So if we give me wacho ni buy Kenya, build Kenya. That initiative ineno. Onego wang'iew gik wagi mondo mi wa empower jowa. Koro kwa empower the industries, especially the light industries mane private sector kaigi, wabiro they towards the industrialization mwawacho, because even the industrialization has to start from a point. Okonyal chakore from nowhere kamano. Mwalimu wacho gimoro lakini adhi duogo ir George kae. George no wacho ni wuoyo gi ji maber.